to you take ni gik mowach kanyo gin gik tugo. Mae momiyo ibro wacho ni chieng' maneni en kendo oganda ma jo masawa gi gin ga jo mariek, gin girango gik ma giyudo kod sama gin woko to gin woko nango. Ema mibro nwango ni sama ne gigoyo katiba cha ne gin include nyaka joma ai piny mar Eastern Province. Nikech mago be gikawo kaka oganda gi. To girango ni ka county government obiro odhi konyowa marom nade. Ior gik mwan go kaka agriculture, infrastructure mar wadhi bedo nade, jo wadhi somo nade, pesa ni kwayo wadhi tiyogo nade. Emo mineno ga ka giluongo oganda gi mondo giwuo. Mondo ging'is gi no gini kik upinge abal. Odhi nyuolo gima ber. Tadier kirango sani e piny masawa. County government usotiyo ni gima ber moloe kamora mora. Kendo giso deal go ma joma luwogi gina jo Somali. To jo Somali luwogi mana nikech ang'o, jo North Eastern luwogi na nikech ang'o, gin go population matin. O girom go jogi. Koro ing'e ni sani bro nwa ka agenda gi ma bende gichiegni chike.